Majaka ema koro nyalo manyo mitoka mantiere kod karia moro kanyo oketie gike oter pacho wakwaya kwaya ni ang'eni weche mag sendi nyalo chendo ing'ado nyathi bende kom ka ike osechopo kiwango mar ng'ado ne kom. Nitie jowuoth moko ma jaywak ni oyo ng'ado kom mara to ng'ani obiro gi nyithindo tandagoya ka koro ka ji betie bedo matek ahinya to giting'o ji excess Victor giting'o ji excess gimoro awilgo ma wilgo komedo gari mating'o ji ma excess kinde duto kibiro yudo ka accident otimore to nyaka inwang' ka ne en Nissan monego bed ni ting'o ji 14 to en gi ji 22 koro sambasa miwinjo wacho cha opong' ting'o ji excess ni samoro en bas ma kobila ni mbele tinyisou ni koro beduru matin ubeduru piny obila jomoko guomie diere koro samoro lach kata gombo pesa mar weg matatu gi kata jok mating'o ji bende miluma ni pesa ok rum kik ikaw dhano 100 idhi ting'e bas monego bed ni ting'o dhano 50 koro bas opong' ma nyithindo dhano odiyore ma kaka dhano konyre kae bende onge obila bende giti tijgi gidonji e gari ging'in to gari oting'o dhano adi mondo wuon gari matin mochamo cha orome aroma we keto ni mae kinde mag keyo okeyo gi ngima ji to ka ji osetho to obila gi mochako dogo chiwo hongo kiny gache wuok ma kata inspection ok otim magi gin gik ma nyaka owachi e lo oganda jopiny. Erokamano e iye kanyo bende ado mana medo jowa ma jo pikipiki kik waket nyithiwa matindo oriembo pikipiki jo business te mag apiko kik waket nyithindo matindo manyo tiego klas 12 gi jo KJSEA marito dhie form marito dhie senior school weche pod ng'eny marito dhie senior school giriembo apiko machielo kaendi msip kata kamba moro mitwecha okitwe ne police itwe ne marito ngimani ni wuon ne ja pikipiki reflector jacket kod helmet irwako ne ini wuon ok irwak ne police machielo kana ne joma tiyo kod nam ataro mar lolwe idhi yie matin iwuok Ringiti idhi Chula Mfangano kabido ni Mulundu kacha kata kiwuok Takawiri tidhi Mbeta kidho waterbus kata ferry jogo bro puonji weche mag ritruok e nam kanyo wachikuru itwa mana kaka jondege thothne inuone joma jowuoth pile ka pile kata frequent flyers en ote manyaka parni kinde ka kinde gik moko ma wakawo kayiem nono kata matin ni gin gik moko ma muhimu e ngima dhano kuom mano gombo maru maduong' eni waromuru kata mana higa manyien kendo wanereuru kinde ka kinde wadich ngimani kawuono kod kiny bende mane wach ma an go e wach ni nyakwara Mugajwang' to kata kamano Ramogi FM gi Ramogi TV bro dhi nyime kod dogolo doke ito ganda kwa bro dhi nyime kod miu ote moyiedhi kalore koda bedo gi arita makare e tiyo kod wang' apaya nikech mano en ting' marwa wakwayo ni un bende urwak ote ni watimuru kaka jolony kendo jorieko jiwo mondo mi wane kaka nyalo rito ngima kinde ka kinde kwa tiyo kod wang' apaya. Wang' apaya en mwandu moriwo ji te achai moro be ponti ndara ka yudo ka ng'ama nigi mitoka maduong' ochayo ng'ama nigi mitoka matin ok en gima owinjore go kata